Adonje weche mag siasa. Ugai maduong' bura mar ODM Raila Odinga wacho ni oikore mar keto koke ogirimiti mar puodho piny owacho ma manywanda broad based. Gi jatend piny Kenya William Ruto mak mana ni owacho ni obiro timo kamano ka jo Kenya omiye sir kendo oyiene. Raila loso bang' lalruok gi jokanyo ma Migori kod Homa Bay twak ma odhigo nyime mar kawo pach jopiny. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Wuodh Odinga manyocha ochako kod Kisumu pod dhi nyime ka odiochieng' ma kawuono ne oromo kod jodito kaachiel kod oganda e kaunti ma Migori kod Homa Bay mar kawo pachgi kotenore kod paro mar dwaro donjo e winjruok mar tiyo kamoro achiel kod ten Kenya Kwanza mong'ere kaka broad based government. E kinde twak mare e kaunti ma Migori e romo mane obagi e apis gavana Makono, Odinga ne owacho ni tend Kenya Kwanza dwaro mondo odonj kodgi e winjruok mar tiyo kanyachiel. Kata kamano oyango ni nyaka okaw pach jo Kenya kapok okaw okang' moro amora. They have said that they have faith in what you are going to do and that they will support what you do because they know that it's going to be in the interest of our people. We're not going to betray our people in whatever we do. Odinga bende ne otielo ni piny Kenya pod nitiere kod midhiero mathoth mopogore kaka ndhicho mag oganda manyaka kedgo matieki koyango dwaro manitie ni ng'ata mibiro yier e kom mar sirikal otiyo ne oganda jo Kenya duto maonge akwede moro amora. We don't want to see people being abducted, youth being abducted, held in torture chambers, tortured, some of them are killed. That is a primitive society that we don't want to see in our country. We also want a society where there's fairness in terms of resource allocation. We want the resources to be allocated fairly and equitably across the whole country, that every region gets their fair share. Ewi mano, owacho ni sirikand loch gwenge nyaka med tegi ahinya to kokalo kuom omenda michwalo e counties mondo okony e chwalo dongruoge mopogore ne jopiny kaka bero chenro mag thieth kokalo e okumba thieth manyasani mar SHA, wach mane omedo tielo e limbe mare e kaunti ma Homa Bay. We've seen a lot of complaints in terms of service provision in the healthcare. Many patients are suffering because of the introduction of what they call SHA. This is something that needs to be resolved properly so that people can get proper medical attention. Devolution we brought here against all odds because there are many people who are opposed to devolution. There's nothing wrong with the constitutional structure. It is just a question of the will to make devolution work. We want to see more resources being devolved to the counties. And we want the counties to be able to deal with issues like healthcare effectively. Issues of infrastructure development should be devolved. Magibiro bang' Odinga chako romo makama kod kaunti ma Kisumu chieng' tich ariyo jumani kendo osedhi Siaya, Migori kod Homa Bay. Ochano dhi e gwenge mamoko bende motelo ne lendo moyiedhi manyocha osingo ni odhi golo juma manyien. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ywaruok omoko e kind riwruok mag governors kod jod bura wi omenda mar los